Nyakora mogi otieno machielo rwakni machiegni e twak mar ratil juma mokalo ratil nokao yweyo kaluwore kod kuyo ma oganda ne nitiere godo kaluwore ni mane odiechieng' maniko e jakom Raila Amolo Odinga ne wakao yweyo mondo oganda oku ka iluwo chenro mamoko mane timore Kang'o ka Jaramogi kaachiel kod Opoda Bondo e kaunti ma Siaya kaachiel kod gwenge mamoko mopogore opogore. Machiegni ratil ma tinende ne odiechieng' nyakora mogi mar 26 dwe mar 10 2025 wadhi twaka kotenre kod weche mag kit luo e ratil. Waseno matimore kata mosetimore nyaka nyo legore kuom oganda, nyaka nyo yien maduong' lwar piny kendo penjo medo betie. To penjogi inyalo duokgi kaluwore kod kaka lony mag piny osebet, kaka ng'eyo mag kit oganda osebet, kaachiel kod gik ma bende osene kinde mokalo kipimo gima timore sani. Kiko kaluwore kod ngero ni sembe ipimo kod nyamin, to sembe ni nyakora mogi en ang'o, ipime kod ang'o gini ma samoro nyalo bet ni osewe, to gin ang'o gini ma pod itimo ma koponi omed tim to nyalo kelo resruok mar oganda. Samoro iwacho ni sama yien maduong' olwar to weche nyalo wuok koni gi kocha kata tungni matindo tindo nyalo wuok. Ere kaka oganda nyalo riwore kendo riere kadhi kamoro achiel gi dwaro achiel. Dipo ni kaka nyoji nitiere motelo ne le mogore kuom oganda ni e kaka ji pod bro medo wuotho, koso ji nyaka koro ng'i kendo malong'o kendo lok paro kata lok patan e yo mar wuoth ka ji dhi kama oganda rieye. Magi gin penjo ma wan godo nyakwara mogi otieno ni an kod Ajiki Kodhiamo, iluongo ni Jotham Ajiki Ondu ma bende en jalup Murwai mar jodong Luo kata Luo Council of Elders entiere Kisumu. Nyakora mogi wabiro twak kod Ajiki Oyu ma bende Ondu miluongo ni Kodhiamo entiere Kisumu kocha, ande wadhi twak kod achiel kachiel ene duol mar jodong Luo. Ka bende nyakora mogi an kod daktari kendo jal ma bende ng'iyo weche mag kido gi timbe mag oganda iluongo ni Kefa Makanyengo, en bende wan kod studio ka. Erokamano nya daktari machiegni. Kaso ka an kod Odumo Nyang', an kod Muga Kamata machiegni ahinya. Odumo. Erokamano George Bati. Adani wachak twak, to kapok wachako twak weche ntiere mathoth nyalo kawo thuolo mar oro ote magu to kik obed molandore nikech thuolo ma wan godo tin. Oganda dwani mondo ng'e ni to yodhi kama chalo nade. Wachaka ne Ajiki koponi winja e dala mar Kisumu, imbe kawo thuolo mar moso nyikwara Muga Jwang', to ing'iswa ni e nyasi mar ik jakom Raila Amolo Odinga, nyasi mar ywago jakom Raila Amolo Odinga, ji pod ywago Raila nyaka gie tinende ni dala pod welo wendo, gik moko osetimore, nyose ketu wuode obedo kaka jaduong' mar wuon mar dala koro sani bang' ni koro wuon gi onge, to bende nyo osidhi manyo liedi kaluwore kod kido go oganda gi timbe mag oganda. Kawo thuolo mar moso nyikwara mogi ng'iswa ni in notimore makare kaka in nene kaluwore kod le manyogore kuom oganda. Nyinga Jotham Ajiki Ondu, anja Kisumu Kawango, Kisumu West, kama Rosa Buyu otelowe. Akawo thuolo muda mos nyikwara mogi e piny ngima kuonde duto magintie. Amoso ni misawa uru duto. Erokamano Bati, ipenja penjo ni to nyo timore maber koso nyo ok ber e iko kata e duong'wa mwageno kendo waluoro gi lala. Adwani muda wachi ni Raila nyo en yien marang'ongo, en otiep kendo kama nyo lwarie nyaka buru dum nyo lich. Omiyo duto te ananyalo wacho ni nyo timore maber kaluwore gi kaka ne dwaro mar jakom ne dwaro, nikech wan kod weche sani mag ngima mawacho ni wil mar ng'ato emiluwo, to bende kata ka ok wil kende luo nene ikore kata mana bang' ndalo achiel kata bang' ndalo ariyo. Omiyo iko mar Raila manodwaro below 72 hours ne aneno ni kare, nikech luo ne obaro mana matin kaluwore gi weche mag civilization mamedore, dynamics mag civilization, ngima lokore odiechieng' kodiechieng'. Omiyo an kaka Ajiki nya neno ka odhi maber kendo dine ywag Raila mokalo kanyo wawuonde ni kata ne ike mana bang' jumbe ariyo
tinyalo neno gima nyo timore ndalo adek no kende wayudo pek miwuoro. Koro kose kowe podi neno ka pod ji pong'o kanyo e yo mopogore gi kuma moko. Omiyo en kare kendo weche ma pod dhi nyime, chike mag luo gi weche ma kamago nitie maluwore gi kaka ng'ato nondiko will mare, nitie maluwore gi kit dhano e sama sani. To chon e thurwa ni yudo ni iko ng'ato mana e dier ode to mna gi ndalo achiel kata gi ndalo ariyo kaluwore gi kaka otho. Mane ma nyalo wacho na neno gimodhi mbele. Erokamano ahinya Jotham Ajeki Ondu, Ajeki Kodhiamo. Penjo moro ji penjore ka, aparo ni mae kama koro dawa chako momiyo na penji ka in iwuon kaka ne neno kaka weche otimore. Samoro luwore gi dwaro mar ng'at monindo kaka ondiko ne dwani mondo tim nyasi mare mar kopo. To ji penjore ni to ng'ama duong' marom kod Raila Amolo Odinga nang'o no chopo kama kori kego gute kachiel kod Orengo. Ma diponi kaka un joma jodongo manitiere bind jodongo luo. Ung'eyo ni samoro no dwaro kama koso en gima ne ong'adi e rieko. Samoro en penjo ma joma thoth penjo ok ging'eyo ni to timore nade. Ka bende inyalo yudo ka inyalo kike it ka ji ok ong'eyo ler kuom jodongo machalo ka un. Jodongo kane chon jodongo ni kata gigigi unyalo ike Orengo ne, inyalo ike gi gige, inyalo ike ni kogi kata mna gi jotich gi ka gin ruodhi. Omiyo kanyo ike Orengo gi ogudu to ne jodongo betie. Jodongo ema ng'ado wach. Omiyo kanyal kwer ni otimore marach. En gima nowachon ni ka ng'ato ruoth kaka ne Raila, jomoko ne dhi nyaka gi jogi e kitwa moko chien kucha e Sudan kata gi kuonde makamago, jotelo madongo ne nyalo timnegi kamano. Omiyo gigo all in all kaka nyo timore, gima kamano pok ng'at machal gi Raila pok oik machiegni. Kata mana Jaramogi ne lich miwuoro, to uneno ka Raila nyo kalo nikech Raila ni e pinje te, jo Congo, jo Ethiopia, jo Sudan, jo Uganda, jo Tanzania, luo nyoriwore te Afrika mangima. Kendo pod gibiro nyaka sani. Alright, erokamano ahinya kuom duoko makamano. Waduogo e studio ka ntiere kod jaduong' Muga Kamata. Wachaka ne kodi kaka jakom mar Kudumo Clan. Ini wuon winjo gima Ajeki owacho, wacho ni jodongo nyo bedo piny kendo gigo mbaka. Weche nitie mose wachore mathoth. Samoro in bende isudo penjo ma iduoko moko be samoro nitie ma pod ing'iso ni wabiro medo lando kata ng'iyo mathoth. Nyiswa ne ni to ini wuon chenro ni dhi kodi machalo nade. Erokamano George Bati. Winjo kaka wadwa Ajeki owuoyo kendo wan kod e council mar jodongo mag luo te. Adona wachi ni chaseka thuolo mara makende magoyo mos kuom tho mar jakom Amolo Kegonea. Amolo gima keny ringo digni. Ana wuon adwa ni miya dakika achiel mondo ing'e ni an ng'a, kech asebedo kabiro e studio ka to king'eyo ni ai family mar joka Jaramogi. An Muga Kamata, an jakom mar jodongo ma Kodumo Clan, to nonro mara dana monyuolo minwa Nyaromola Abiero. Omola Abiero ema logo ma wuon Jaramogi Oginga Odinga luwo bang'e. Omola Abiero nodaro Asakwa to dhi e piny mar Nyakach Kabodho, kendo gi settle kamiluongo ni Kachan School. Koro nonro mara kinono maber to an kuth joka Jaramogi kabisa, nikech Omola Abiero ema nalogo luwo bang'e. Kendo kata jakom kane pok otho to nong'eyo wat mane nitiere e kinda kode. Okay. Emomiyo nawacho ka jakom wawuotho godo kisiasa kendo wawuotho e pinje mang'eny mag Afrika kata mag Europa. To adona wachi ni an kaka Muga Kamata to tho jakom okawa gi buok kabisa,
to nitiere weche moko manok madwana rie kaka jakom mar jodongo. Awinjo kowadwa Jiki owacho ni tho machalo gi mar jaduong' Raila pok otimore machiegni oganda Luo, nikech thogi ne wane winjo gi mandalo to Mbuya, kendo wachak wawinjo gi ndalo Yugo Gango gi mamago. Tadona ket weche moko very straight ni jodong Luo kane tho mar Babu wuok to gik moko no kodhi kare. Gima nyalo yiego ni will mar 72 hours ni to no kelo yot ni piny Kenya kata noganda Luo. To nitie ng'ikruok moko matin mano bedo madwa ni mondo aket very straight, kata ka chieng' moro koro dhi e Guinness Book of Record mar oganda Luo to nyaka waket very straight. Achiel, yes. Kane Babu dhi thieth oko to report oduogo ni Baba okadho gi piny India. Koro chik Luo ne dwaro ni kama ng'ikruok naneno kobete manyaka wayiere, kane osekel report ni Baba onindo piny mar India, to ang'eyo ni report ni nokwongo chopo ni minode men Dr. Mama Aida Odinga gi family duto gi Dr. Oburu Odinga. Koro chik Luo ne dwaro ni ka report osebiro kamano to nitie gima nok otimore. Nikech ka report nosebiro to Mama Ida kane Winnie man nyathine monyuolo mane nigi baba oko ose confirm ni jaduong' onindo, to Mama Ida ne wuok to dhi dala Bondo. Kose dhi dala Bondo kuno to golo ywak mar jaode en wuon, moyaw dhot ma ji ywagi manyiekege gi yuoche konye ywak e dala kanyo kabisa. To ma notimore e yo mok ber, nikech wayudo ni kane tho Babu biro to ne waneno mana ka Dr. Oburu Oginga ma en owadgi jakom ema nodhi moyaw dala Baba ma kendo golo ywak kucho ma ji oywak ka mama to dong' ka. Second to that, to kamano nosetimore to koro ogik okang' ma koro dhi om Baba oko. Ing'e ni report kokel ni jaduong' onindo to chiege pod ngima pok otho. En jukumu mar jodongo nyaka kaw thuolo mondo jaode mangimano ema ni bedo ng'at mokwongo mani ikaw titere piny India. Kendo ema nodhi kucho mo identify adier ni Baba to koro tho. Kae to kor ka joma moko e tuareg mag serikal kata mag chama mag ODM mane dhi kode ne dhi mana gi Mama Ida Odinga. To ne ok dhi ni gin gidhi kendgi, mama odong' ka to nyathi manoko kucho gi Baba, kato nyathi ma koro kelo Baba Kenya ka. Mano nokodhi maber kaka chik Luo. Kendo ni idwaro ni ka mama ne osedhi India mokelo Baba ka, kendo en manotero Baba nyaka Bondo marwake e pacho. Kendo sechego kanorwak Baba Bondo, koro yuoche gi nyiekegi kawe to ywak kode e pacho kaka chik Luo dwaro. Koro mano an kaka Mwaka Mata ta neno ni golo ywak mar Baba nokotim according to Luo traditions gi culture ma joluo. Okay. Kiche ng'ama golo ywak dichuo kotho en chiege ok nyathine kata wadgi. Okay. Thank you. Yes, Daktari, Dr. Makanyengo, thuolo mari. Oimore uru nyikwa Ramogi. Yes. Inyalo yie na kawe matin kama oeno. Anyalo yie kode to nitiere kama nyalo pogora kode matin. Yes. Luwore gi kaka jaduong' notho. Ka jaduong' otho e lweny, ting'e ni kar lweny to joma mine ok nyal dhiye. Koro kotho e lweny, tagoro ne emibi kelo. Tagoro joma mine ok nyal kelo. Gin gibiro romo mana gagoro koa e dala. Koro nyalo pogore ni ka en tho ma peace time, niwacho no tho peace time, to mawacho no nyalo bedo correct. To ka en tho mowacho ni ma otho e lweny, kech wanyalo kawo ni Raila ne en ng'ama ne kedo, to lweny manokedo nokeny lweny tong'. Ne en lwenj buk gi gik misomo gi gik miwacho. Manodhi loka, nodhi omang'o. Nodhi mana notuo kende, koso bi nitiere kiasi ne moro mano nyalo tiyo godo, mano nyalo konyo godo piny e lweny ne mano ng'iyo. So both sides nyalo bedo gi haki. Ka nodhi kowacho ni nodhi adhiya ng'ama tuo completely, machal ng'ama ni ywayo kogol kaka tuo,
to wanyalo wacho ni yes, mano inyal dhi ome gi miyo. To kanotim mano, ting'e ni mano koro ka kes mogik, to nyaka koro tim buche moro maduong', nikech en ng'ama koro ogol miwacho gi dholuo ni otho ka dhako e ot. To an samoro anakawe ni kuma nothoene odhi kowuotho, ma kata kapok obedo e osiptal mothoenie, ting'e no wuotho mantiere kuonde winjo ni ken nodhi kia Dubai, ochako dhi kuonde moko ithiedhe, to bende moko kod ngima. Ka kuondego bi nowache kata gimoro matin malore gi bura mane wang'e ni mane kit lwenje, to diang' ok wawachi ni kane Dr. Aida ok odhi, to ni mano nokoso. Odhi oome gi jolweny wetegi, and jolweny wetegi ne gin jobura wetegi gi josiasa. Okay. So pod onyalo bedo right king'iye from one side, to kichak ing'iye from the other side ni mane jalweny. Mabe kata kaka noromne, ing'e ni olo agoro mora mora mwasenene pinyni, matiende ni oromne ka jalweny motho e paw lweny. Ma emomiyo an kata in my opinion ni kata noko tim buru moro malich, agoro kotimni to ok tim buru. Apani mano wanyalo winjore, nikech buru ni timo ka ng'ato tho e ot, koro igolo wiye oko bang' dala 4 kaka dichuo, mondo koro ogol wiye, ogol buche, oter kama ne ji kede, mondo kik juoke kata kik chunye nende ka ok nigi kwe, nikech owacho ni an ne jothuro weya tho ka dhako. Okay. Yes. Okay, nitiere wach moro bende wuok paro ni adhi miyo Jeki bende thuolo ang' noriw, nikech en Kisumu ang' noriw gi kopo nitiere moko modwa wacho wi ma. Penjo nyalo penjore ni to kit kata mana sigwe manigweyo kaka ne ji oywago jaduong' Raila Amolo Odinga e kinde mano nindo. Jomoko wacho ni kit sigwe be koro winjo bed ni lokore. Jeki Kodhiamo ni en jal ma jasigwe mong'ere ahinya, kendo kiyudo rombe mathoth mane Raila Odinga nitiere to no ochacho ga i pap. Wacho ni oluongo juok Ramogi Ajwang' mondo pap ochachni, mondo nyis ni ma en teko mar oganda Luo. Ang' no nyiswa mano. Kit sigweya, jomoko wacho ni chopo kama koro igweyo kaluwore kod kaka piny en. Raila nyo gweyo jowi nikech nyo en jakedo, kendo nyo wuotho ahinya e kedo mar piny. Mana kama Daktari Wego mar wacho ni nong'ere kaka jal ma jakedo, ok kedo mar tong' to kedo mar loko kaka piny chalo. Jaduong' Moga, inyalo wuoye wachni kapok amiyo Daktari kaso adhi kuma Jeki bende owachie moro. Erokamano George Bati, awinjo penjo mipenjo kaluwore gi wach sigweya mar jowini. To arana duki chien matin. Ing'eyo ne le mar jowini osebed ki itiyo kode kaka gima kiny ma jamuomo. Koro kaluwore gi safar mar joluo ma wasebedo go e piny ka kata piny Kenya ka, jowi en gima thuon. Emomiyo jomadongo machon nokawo ni struggle marwa kaka oganda mane wachako godo kowuok Misri mwabiro Kenya ka, to kakoro wadonje e weche mag loch mar piny mar siasa, to ne watiyo gi jowi kaka gima kiny ma kane pok wachopo destination kuma joluo nonego bede politically, socially kata economically. Kore momiyo iyudo kata ka baba nyocha giyo jowi koforengo, mano ne signal mane nyiso joluo ni pok wachopo kuma ne wadhiye Kanan mano wacho cha. Tadwa paro noganda joluo wach moro matin ni as much as baba nyocha giyo jowi gi joma moko, Ajiki gini giyo jowi macha nyochi giyo kane wane long struggle mar siasa. To ka baba nyocha poko Nyasaye omo chunye, to baba notemo matek moketwa broad based government. Broad based en ni chama mawan godo kaka joluo mar ODM ne oriwore gi ruling party mar UDA makoro President Ruto nego. Koro an kaka Kamata taneno ni giyo mar jowi no nego gik managi e liend baba, nigeche kama koro wantie sani kaka oganda. Kapod wagiyo jowi to nyalo sako it ng'ama wariworego ni kara jogi pod struggle gi continue, kendo kata kama gintiere ni pod ok gin settled. Koro an kaka Kamata
aneno kaka jakom jodongo ni ka ber to giyo mar jowi ni de waduoko chien matin kaluwore gi kama ne babo kitowa. To bende giyo mar jowi ni king'iye from the time immemorial en igiye gi joma chuo ma joma mine ok onego gi jowi. Joma mine ne chikgi ne nyalo mana giyo yuori moro kimadho kongotia tikawo rengo yuori no tiluorego ifwadhego kigiye kendo kiwere kanyo, to ne ok oyie ni ting'o rengo ni giyo godo jowi, ni giyo godo jowi. Okay. Joma no yiene gi giyo jowi ne en joma chuo. Koro miyo ananeno kaka kamata ni kaka piny ochung' sani to giyo mar jowi ni onego be kata ka wagiye to wagane break matin kisiasa kaka oganda ni kama baba wewani wadwa fit in nang'o, wadwa romo nang'o kama no wewa ni politically. To kadi pon wachak wadhi mana mbele ni kama wadhi to wagiyo jowi to oganda mamoko mwariworego ni nyalo misinterpret giyo mar jowi ni to kare jogi gin joma ok nyal settle at a given place. Nyaka karang'o, bedo nyaka karang'o. Emomiyo awacho ni joluo koro nego bedo ore matin. Alright. Kama ne baba wewano mok wadhi mbele gi sigia mar jowi ni ahinya nyalo buoko oganda mwariworego. Alright, erokamano Daktari Makanyengo. Ing'eni penjo mokwongo penjo aringa ma kawacho kata ni an ng'a. Yes. Koro kiyie to awach ni an ng'a. Gichajiki bende oikore Kisumu awinjo ka nyinga Kefa Odhiambo Makanyengo, awuod Kaboch Karading. An daktari mosomo korka choke, specialized in choke. But also an a musician. Okay. Music ka emomiyo koro ang'e godo a lot of Luo tradition nikech awachni Luo tradition mang'eyo be mokela music to music bende koro meda dok e tradition. Okay. Aonge telo moro mar office mar eldership mar joluo. Okay. But because of gik matimogi omiyo ang'egi. Koro wawuoyo kuom wach Sigweya. Nitiere weche adek ma ji confuse. Achiel en Sigweya. Mar ariyo en pakruok. Mar adek en chogo. Ahinya en chogo le. Owinjo wapog gigieki mondo wang'e ni wawuoye mane. Okay. Ka woni jowi manoka okagweyo. Mani chogole. Achogole. Ang'o miyo ni chogole? Joluo ne chogole kaluwore gi gima omaki. Okay? Ka omaki kama koro in a defense ma ng'ato ataki to wachogo jowi nikech jowi sami monje ma koro idwa nege jowi moro bro lokore achiel kata ariyo mathuondi to lokore kendo koro apano seneno kata sinema kasi buoro monjo jope tineno ka jope moko achiel kata ariyo mathuondi lokore kendo nyalo go sibuor mine ka giriembo sibuoche. Koro mane momiyo joluo kama gimoro nodiyo wae kona nyaka wachog jowi. Okay? Mana achiel. Samoro nyalo chogo gimoro ma bende ok kech kamano tichoge nikech en mien. Wuon Raila Jaramogi ne chogo ga ura. Kata Diend Kenyatta ochogo urale kato kokono ni jowi tiende ne nang'o. Ura gi Kisungu nikech ji thoth ok ong'eyo ura gi Kisungu en riwo be gi dholuo. To ura en le mathuon kata kama ng'ato inge ng'eni jowi to thuon nikech en gi teko nyamuomo bro muomo. To ura thuon kata inge gi teko. Kidhi Mara kamiluongo ni Kale Mara ka Mara ibro yudo ka ura neno kanyang' ni aora. To nikech ura dwa mondo ng'ad loka kocha mondo gidhi ginyuol loka kocha lum ma kocha ber, ura bro ng'ado kata nyang' ni kanyero kata oro pong'. So chir mar ura no bende samoro bende ichoge. Okay. Mondo mi wachir. Haya. To sama wan gi lweny kata sama wan gi paro mar dhi mako kamoro kata piny moro manyien kata yudo gimoro manyien, koro wachogo le miluongo ni predators. Ura gi jowi gin prey, gin le mi ilao gi jomoko mondo cham ringgi.
apano winja maber to le makoro dwa chamo gimoro madwa mako piny mano koro iluongo ni predators gin e grube ariyo ahinya achiel gin jokogwang gin joka paka ma wasungu luongo ni Felis cat ogwang paka manie ot ni ogwang kuoro kwach liwingi gi sibuor okay to sibuor samoro wamiyo nyadiriyo samoro sibuor donjo ondiek to samoro sibuor donje ogwang okay to le machielo mwachagwa chogo gin group magwok nitiere miluongo ni jokondiegi inyo ka samoro chogo ondiegi jokondiegi gin to wachoko gi nang'o ondiegi ma oting'o guok oting'o ondieg sudhe oting'o toyo oting'o kibwe magi jokondiegi ondiegi gi ang'o miyo gipogore gi joka ogwang ondiegi hunt ga gilawo ga le gipedho ga e group koro sama wadwa ni wapedhi e group tiwinjo ka chogo ji ni ondiegi wadhi uru ondiegi nikech waro mondo wachokre group ka ng'ani otimo gimoro to ok gima timo dhi ketho motimoni wariwore okay so nyaka wang'e gik mochogo sama piny odiyowa makoro wan e kone idwa negwa wachogo jowi to sama wadwa dhi mako gimoro modhi mako piny makata wadwa mako piny gi rieko to nyaka wachog ogwang' to kwadwa dhi gi group ondiegi okay yes kama wantie kama oganda nitie sani wacho ni kama oganda lu nitie sani uwinjo gitim mane kama oganda nitiere kwago historia chakre 66 okay Jaramogi nowuok e sirikal wasebedo e gima kisungu luongo ni under siege 66 Jaramogi opogore gi Kenyatta opog KPU okay oloso KPU to kowuok to chake ma higano mara moja omak ji modhuro in fact ng'ama nokwong makini wuonwa ocholo gai makanyengo ene ng'ama kwong mak Kenya ka bas ka ji sudo okay 69 February agwengo negi iwacho no to mtoka to moko bi wacho no pogore 69 mbuya to koro nega rando maonge pando 69 Oktoba koro nek ma Kisumo kwadhi 71 ochako mak jowa moko okay to sudo kamano up to the time makoro wan ichako kata multi party ma jowa koro chako keto multi party wadwoko piny e kore okay but king'iyo all this time ne wan under siege ne lawa ne wan praying to kama wantiere ni taparo ni thuolo moro koro yudore ka makoro ok wan pray owinjo wachak paro kang'ono predator koro wach juogi cha jowi aparo no winjo we chogo jowi wadonje chogo predator to kata kamano sigweya to pod wanyalo gweya sigwe Jaramogi ratengi michamo e mari gimodong kikigen mano sigweya ok wawe sigweya pakruok bende ok wawe pakruok aje kikodhi amo ang'eni iwinjo kaka jobura wete ni twak e dala ma Nairobi ka in bende dala ma Kisumu thuolo en mari mondo minyiso ni kaluwore kod gik ma jowete ni osewacho ka gin ang'o gini ma in iwuon inyalo yiego to gin gik mage ma ineno ka owinjo bed ni riwo mondo ganda owuoth kaka twech achiel ajeki mokwongo yiena mondo awach ni wach mar bikelo Raila dala konindo India kendo nonego bed ni ida odhi ome kuno jodongo pok obet piny mondo ng'e ni to circumstances kata gik mane nitie sano ang'o mane nitie adwa yie gi daktari wach manowacho ni kamoro ng'ato otho e lweny kamoro ng'ato otho oko e yo manade adwa ni mondo awach ni kapo wawuondre ni poni ne kata ida tuo kata ne ida ni kama chal nade pok jodongo bedo piny mong'eyo ni to ang'o mane nitie mana omiyo ne nyalo mone dhi India
kendo mone kelo ywak dala. Pok wabedo piny mwang'eyo ni to ang'ono gini mane nitie. To kadok e wach daktari, tawacho ni adier kane ng'ato odhi e lweny monindo kuro, to agore mikelo, agoro to ubira to kakoro romo gi joma ne gidhi go lweny, nikech samoro olawo jasigu mochwado kucho monego nikech en thuon. Koro koduogo gagoro to oriwore gi agi, koro gigagoro to gibiro. To ne mon ok bed kuno. Mon ne gin jogo matudo sinde ka ji odhi e lweny. Kao umako piny to mon abang'u kama oseloyo muchwado kabisa, to mon abang'u to koro tudo sinde. Omiyo anyalo yie gi daktari ni Raila nodhi oko kendo owinjo notho thuon. Otho mna kowuotho. Koro akwayo ni kaka jodongo kawa bedo piny mwang'eyo magi gin case studies monego bedni biro timore mos. To adwa yie ni kata kano buru motero ywak dala, to ok wang'eyo circumstances kata gigo mane nitie kata hali mane Ida nitie mane miyo oburu tero ywak dala, kata mane mono mama Ida dhi oko mondo nodhi obed koda Raila. To kata kamano adwa wacho ni ne ber kum tero jogo mane otiyogo e sirikal, kendo kum nyare bende ne ni kuno. Koro okadwa wuoye mathoth ahinya. Tadwa yie gi daktari ni circumstances mane nitie kamoro pod ok wabedo piny mondo wang'e ni chalo nade. Okay, adwa ni mondo awuo Sigweya bende. E wach Sigweya kasto iriwe gi mine. Adwa ni sami wacho wach Sigweya kachiel kod chogo thuondi kata chogo kinde ma masira kata gimoro di oganda. Inyalo wacho ni to mine tinde fwadho rengo, jomoko bende wacho ni mine donje Sigweya. Gin ang'o gine mitimo kaka jodongo nikech une duol mar jodong Luo? Mokwongo Sigweya nitie ting' nyadidek. Sigweya nitie Sigweya ma ka ng'ato kaga lweny owuok kabulo ywak ma lweny owuok, to koro thuondi wuok gweyo nikech kumidhiye cha en tho, idhi romo gi tong', idhi negi kata idhi timorwok nade. Koro ng'ama thuon gweyo osiepne, ibiro yudo ni thuondi ne gweyo osiepegi nikech ne ging'ere. Ng'ato gwe nyawadgi, ng'ato be gwe jawadgi. Onim giwa okoni osiepne cha bende osewuok, to osiepne machielo bende gwe ni ng'ane bende osewuok. Tiende ni kane ji odhi e lweny, sami riembo kuot, inyalo riembo kuot kudhi ka wasigu, to riembo kuot ne nyaka ing'i bathi. Ibiro yudo ka ing'iyo bathi nikech idhi romo gi joka gi tong' joka bende. Inyalo yudo ni kuodi kata tong' odhi ochuo kuod ng'ato momoko kuno. Koro kaki ywa tong' mondi gol mondi chak ichuo ng'ato machielo onge. Koro biro chuno ni kane joka nitie machiegni maredi to gichuoi maginegi. To ka in gosiepegi, ka in gi jogo mathuondi kaka in, emomiyo ne wacho ni iringe ng'iyo bathi sami riembo kuot, ok inyal dhi adhiya kamano. Yes. Koro kanyo emibiro choge jowi, nikech jowi ne en le mathuon, to onyalo wuokie bungu nikech chon ne nitie, ne onge nderni matinde iwacho gi chon, ne kamoro amora ne nitie bungu. Koro jowi ne nyalo sieke bungu. Koro kaka ngero jowiero to koro ka ji osebuok to koro yawuoyi kore gi tonge.
koro kano osebiro mos mos to koro obedo sigweya, obedo samigweyo tichogo gimoro. Ayie kendo gi wach mar chogo ura, nekech legi ema ne ji pimorego ni le mathuon, le machalo nade. Iwinjo kata ka ng'ato tho tiwinjo ka ng'ato chogo ogwang'. Tiende ni thono ogwang' mobiro kawo ng'atu. Koro juogi ne ichungo kata juogi ichiero ka inwang'o ka joluoro nitie kaka tija mar Osumba Mrwai e komo Dungi Randa. Ibiro yudo ka Osumba Mrwai ne en ng'ama dhiro ji. Nyalo yudo ka ng'ato dhi e lweny tineno kodwa dok gi kachino, dok gi kapiere, ineno nikech oluor. To koro Osumba Mrwai obiro rieyo gi omera lugi kocha, omera lugi kocha, dok gi kocha, nikech ne idwaro ni mondo ji odhi okedi. To nitie joluoro. Koro jowino bende kelo juogi ma kata joma ne luor wunyagine lukoni. Tinwang'o ka koro chuo koro otegno, koro odhirgi. Koro Osumba Mrwai ne dhirogi kamano. To gai to ne ng'eyo ni lweny ni ang'wana lo koso kang'wana lo, to osekedo maromo nade, wagora tat koso kik wagora tat. Ng'ane jogo osekedo moromo, in koro wuogi. Koro iwiro ka thuon kosewachne to koro thuon wuok kor katung'. To thuon kowuok kor katung' tibiro yudo kochuoe dhano malit, ogo kuode, ogo jomoko gore piny mana gi kuodi. To jogi ma chien koro nego gi anega kokore chieng' ralala gini. Alright, erokamano ahinya. Omiyo awacho ni yes. Inyalo dhi adhiya nyime kama idwa tieko gono. Bati koro adwa ni muda wachi. Yes. Ni sigweya machielo ne ji gweyo ka koro kama ne nitie nyasi, to koro ji tuomore gi bonde gi ji, koro thing' oseromogi. Koro dhako gweyo yuore, to kamoro yuore bende gweye. Koro en malombo ji tuomore gi bonde gi. Mano bende ne nitie, ibiro yudo ni sigweya nitie kanyo. Alright. Mano ne sigweya mar mor. Erokamano. Erokamano ahinya Haji Kipkothia. Yes. Mage erokamano ahinya. Aparo ni thuole ma ng'adore weche gi mit ndi kendo gi mit amita kabisa. Isani dakika achiel wach mogik jaduong' Muga Kamata ma koro dwa nyiso ganda. Erokamano ne atulo kendo. To wach mogik ma pod na wachi koluwore gi iko mochwa iko go jakom. An kaka jakom jodongo ma kodumo, nitiere weche moko ma nyaka waket very clear mondo obed record mar joluo. Achiel, ka will ondiki kaka ne wacho ni jakom ondiko will mondo iki within 72 hours, mano ok a dispute. To ma ok ayie godo George Bati madwaro dhi e record en ni joluo kitgi gi timbegi to culture ne supersede law mar sirkal kata mar piny. Wuoi kosepong' monyombo mogo dalane ma wuon gi ogole, ma I believe ni sama ne Jaramogi pok otho to nogolo buru kaka wuoi maduong' modhi ogo dalane. Jakom Raila Amolo Odinga be nodhi ogo dalane. Koro wuoi kotho kosego dalane tiike mane dalane ok chak duoke ka wuon. Joma ne iko ka wuon gi ne gin jogo matindo monyombo to pok ogolo dala. To bende kata kotho kapok ogolo dala to senyombo, to chik luo dwaro ni gole oko mondo dhi onya ger chiege oko mondo kare odhi odongi. To jomo ketike kaburini ma oketo kar gimoro mariko. Mano kaka culture mar joluo ma wuoye kiche mago to kisungu kaburini go mago kisungu. Ta wuoyo kaka culture kaka jaluo ne wuoyi mosego dala ne ike rangae kendo ka tieko kanyo maler. Yes. Noko timore maber kiche nano koter buru mar jaduong' Raila Amolo Odinga. Titere dala wuon gi
mano oseter buch Jaramogi dalano. Okay. Dala ok tere burare. Okay. Koro awacho ni Amolo nonego ik dalane keche no osego dalane kucho. Koro ni ike mana dalane kuno maka jaode be chie moro nindo. Tiko mana bute kuno ko duoke kawuon to mano kwalo culture ngi wadwa keto gigi very straight. Sawa. Ka gi kabisa gimomiyo nego dalano George Bati kata kingada. Yes. Go dalane en prosperity. Time mangada ok. Yes. Ne en ni koro dhi nyae dala ni kucho. Okay. Gi nyithindi gi jogi. Koro miyo joma noduoko jakom ni ka Jaramogi o kango ka Jaramogi no koluwo seria. Okay. Kendo kanyo kwa bro dhi rado gi jodongo. Okay. To wabro dhi ng'eyo ni to will mane jakom ondiko Okay. o supersede chik mar culture mar joluo. Ero kamano du manyang. Ngini weche thoth wabro luongore kendo daktari mana seconds matindo. We wache matin but ok abi wacho mara mopogore. Ado mana follow gi that. Kwayona en niya. Kwanyalo yie kaka oganda jodongwa obedi ker mondo chok bura. Ing'eni nitie gimomiyo inyalo wach kata either public participation or jodongo wegi from every clan owach gigi nikech kiwacho adieri nitie gik moselokore e culture ma wasekawo ma warwako mane onge chon. Number 1 watika daktari. Time. Yeah, let me just finish. Number 1 jaduong' chon kanotho ni ke kiru mane odi ngeni jaduong' ne bedo ga gi odet ma en kende ne modhie iluongo ni kiru ne manigo piny TK kiru no. Sani you can't do that. So gik makamagi kolokore watimo nang'o kaka oganda. Mar ariyo ik moro matinde ni ne ikuogo liel ni ne onge before 1974. I saw it nikech kwaro monyolo minwa oik after 2 days. Kwaro monyolo wuonwa oyudo ka kuro science mar kuogo lielo bedo. So jodongo owinjo bedi mondo onyis a very clear path ni to watimo nang'o nikech kata tedo mitede liel ni chon ne onge. Ero kamano. Nyakwaramogi sae matin weche ng'eny kendo weche ng'eny kabisa. Ajiki kodhiamo ero kamano nyakumiro thuolo ibro kakoro biu bedo piny kaka jodongo. Ang'eni ubiro duoko oganda mondo ng'eni to yo mane muwinjoro kaka jodongo mondo marie piny kalure kod kido gi timbe mag oganda. Ero kamano nyakum kete Ramogi TV. Ero kamano Ajiki. Yes. Ajiki kodhiamo Ajiki ondu. Ero kamano ahinya. Thuolo ni wabro medo wuoye mathoth ahinya. Wawe wang'ade nikech thuolo ng'ado wa kawuono bado wabro luongore kendo mondo wachak wagoye mbaka nikech weche thoth. Nyakwaramogi thuolo ni ero kamano. Adwa ni mondo watiek gi kanyo. Gigi ne mit ndi Nyakwaramogi. Wawa wang'ad gi kanyo wabro kendo chieng' machielo mondo wachak wadhi nyime kaka maweno ka wadhi nyime gi twak marwa. Nyinga en George Batielo, jaduong' Ajiki Jotham Ondu kaachiel kod Dr. Kefa Makanyangi kaachiel kod Muga Kamata Makanyengo kaachiel kod Muga Kamata. Nyinga en George Batielo. Ya mosiro twak makawuono riti masani mano ni Ratil.